Oyaore nyakwara mogi en tarik 25 dwe mar ariyo higa mar 2021 kamoro amora ma intie arwakin machiegni e nonro mar oboke nyinga Chris Owino. An kod oboke adek, The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard. Thor mar wach e nyim oboke mar The Standard en ni Raila, if I am elected. Raila, if I am elected. Ka oyiera kaka ker to adhi medo pok mar omenda ne counties ma pacho kae nyaka atamalo 55. Mano en wach mane owach kod ogai mar ODM Raila Odinga odiochieng' manyoro e kar romo mar Ufungamano Hall e kinde mane otimo romo kod rowere mowuok e gwenge mag Meru County. Ogai mar ODM Raila Odinga odiochieng' manyoro ne owacho ni ka oyiere kaka ker to odhi medo pok mar omenda ne piny owacho mag counties ma pacho kae nyaka atamalo 55. Magino owacho e kinde mane otimo romo kod rowere mawuok e county ma Meru odiochieng' manyoro e kar romo ma Ufungamano House. Ma en ranyisi machielo ni ogai mar ODM Raila Odinga dhi laro kom ker e yiero mabiro, nikech e juma mokalo kane wan kodi ka nanyisi ranyisi mokwongo ma nyiso ni Raila dhi chung' e yiero maduong' mabiro en ni ne onyiewo choppers 4 kowuok e piny France. Choppers 4 mane onyiewo higa mokalo, nonyiewo kowuok e piny France e juma mokalo. Gigo mapok ong'ere ni odhi tiyo kod choppers gi e yo mane. Odiochieng' manyoro kane oromo kod rowere mowuok e county ma Meru e Ufungamano House, ne owacho ni ka oyiere kaka ker to odhi medo pok mar omenda nyaka atamalo 55 ne piny owacho duto mag counties e pacho kae. Koro penjo en ni to odhi medo gi kaka ng'ano koponi ok en ker. Mano en ranyisi mar ariyo ni Raila dhi chung' laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Ranyisi mokwongo kana aseliekoni en ni e juma mokalo ogai mar ODM Raila Odinga ne onyiewo choppers 4 kowuok e piny France. Gino ma jolony e weche mag siasa wacho ni choppers gi kata ndek kalapapla gi nonyiewo madhi tiyogo e campaigns mag yiero maduong' mar kom ker mabiro. Koro odiochieng' manyoro Raila bende no owito bombshell moro, nyogolo ranyisi moro no odhi chung' bang' nyiso rowere ni ka oyiere to odhi medo pok mar omenda ne piny owacho mag counties ma pacho kae nyaka atamalo 55. No wacho ni mae kaka weche timore e piny Nigeria, ka owacho ni e thuolo mokwongo odhi medo piny owacho mag counties pok mar omenda nyaka atamalo 40. Bang'e to odhi medo piny owacho mag counties omenda gi atamalo nyaka 55. Mano e kaka ne owacho ni odhi medo piny owacho mag counties omenda e kidieny ariyo. Kidieny mokwongo odhi chwalo pok mar omenda ne piny owacho mag counties nyaka atamalo 40. Bang'e to obiro medo pok mar omenda ne counties nyaka atamalo 55 e okang' mar ariyo kaka itime e piny mar Nigeria. Magi weche mane owacho kod ogai mar ODM Raila Odinga odiochieng' manyoro e kinde mane otimo romo kod rowere mawuok e county ma Meru e kar romo mar Ufungamano House e bomani maduong' ma Nairobi. It oboke mar ariyo loso ewi chanjo mag tuo mar COVID-19 masani osewuok, kendo kae adhi liedho ni nengo mag chanjo mag tuo mar COVID-19 masani osewuok kendo itiyogo e pinje mopogore opogore e piny mangima. Chanjo ma beche tek mokalo iluongo ni Sinovac. Sinovac en chanjo mar tuo mar COVID-19 kendo beche tek mokalo. Dos achiel en shillings 6,000. Mano chanjo mar Sinovac ma beche en shillings 6,000. Chanjo mar COVID-19 maluwo Sinovac iluongo ni Moderna. Moderna beche en shillings 2,000. Chanjo mar adek iluongo ni Pfizer Biotech. Pfizer Biotech nengo ne en shillings 100. Chanjo mar adek iluongo ni CureVac. CureVac nengo ne en shillings 330. Chanjo mar ang'wen iluongo ni Johnson. Johnson beche en shillings 130. Chanjo machielo iluongo ni Sputnik. Sputnik beche en shillings 110. Chanjo machielo iluongo ni Sanofi GSK. Sanofi GSK nengo ne en shillings 1,000. Sanofi nengo ne en shillings 1,000. Chanjo machielo iluongo ni Canovix. Canovix nengo ne en shillings 440. Machielo iluongo ni Covishield. Covishield nengo ne en shillings 300.
eka chanjo mogik iluongo ni Oxford AstraZeneca. AstraZeneca iwacho ni nengo ne dhi bedo shillings 240. Mago chanjo mag kedo kod midhusi mar COVID-19 masani itiyo kod e pinje mopogore opogore e piny mangima. Koro isenye magidhi biro koro bro chuni mondo iyier chanjo momori. Ka ofuko ni ber idhi kawo chanjo ma nengo ne malo mogik iluongo ni Sinovac. Sinovac e chanjo ma nengo ne ni malo mogik e piny mangima ka iuse kuom omenda maromo shillings 6,000. To chanjo ma beche piny mogik iluongo ni AstraZeneca. AstraZeneca en chanjo mar COVID-19 ma nengo ne en shillings 240 kendo en chanjo ma nengo ne en piny mogik. Ito boke mar adek ne johera mag thumbe. Nitie thum mane omuoch e piny mangima higa mokalo kendo ne omuocho tunge piny mangima iluongo ni Jerusalema. Jerusalema ni ne imiele ka mora iluongo ni Jerusalema Challenge. Kata kamano achiel kuom kembe mane oloso thumne miluongo ni Wana sani koro dwaro ni ng'ata magoyo Jerusalema nini thum mare to nyaka chulgi kata nyaka gijuog oshuru. Wana dwaro ni ng'ata madhi goyo Jerusalema kata dhi loso Jerusalema Dance Challenge to idhi juogo omenda kod kambi mar Wana ma en achiel kuom kembe mane oloso thum mar Jerusalema, thum mane omuocho tung piny mangima. Ito boke mar 4 en jayal buche maduong' machon ma pacho kae David Kenani Maraga ne odonjo ne okil Kamaloka Abdul Nasir Mohamed kuom ketho nyinge e wiche mag mibadhi. Jayal buche machon ma pacho kae David Kenani Maraga ne odonjo ne okil Kamaloka Senior Counsel Abdul Nasir kuom ketho nyinge kokalo kuom Twitter handle mare bang' ka Ahmed Nasir ne owacho ni jal buche machon ma pacho kae mano David Maraga ni ong'eyo achiel kuom joyal buche maduong' mar Supreme Court mane okawo omenda maromo milion 220 e weche mag mibadhi. Ito boke mar 5 en ni Secretariat mar BBI ne olando chenro mar arieya mar dhi goyo debe ne bill mar BBI e pacho kae kuom jumbe 2 mabiro. En ni Secretariat mar BBI oseketo kenge malong'o mar dhi goyo debe ne bill mar BBI e pacho kae mangima, chenro madhi chakore jumbe 2 mabiro. Iwacho ni ogai mar ODM Raila Odinga kaachiel kod Ker Uhuru Kenyatta dhi timo campaigns kanyakla mar sero lwedo BBI. Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga dhi timo joint rallies kata campaigns ma kanyakla mar sero bill mar BBI e pacho kae mangima. Ito boke mar 6 en ni Jalup Ker William Ruto iwacho ni kama tek mokalo kalore kod okang' mane County Assemblies mohewo 40 okawo mar kalo bill mar BBI. Iwacho ni Jalup Ker William Ruto sani koro ni kama tek mokalo e weche mag siasa bang' ka counties mohewo 40 ne okalo bill mar BBI e pacho kae. Ito boke mar 7 en ni kaka ne Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga oketo okenge mar neno ni BBI okadhe counties ma pacho kae. Ito boke mar 7 lose okenge malong'o mane Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga ne oketo mar neno ni BBI okalo e pacho kae. Moko kuom okenge mane Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga oketo mar neno ni MCS opuodho bill mar BBI en ni ne gimiyo MCS omenda mar nyamburko kata car grant maromo milion 4.5. Raila kod Uhuru ne omiyo MCS omenda mar nyiewo nyamburko kata car grant maromo omenda milion 4.5. Ker Uhuru Kenyatta bende ne otimo romo kod MCS mawuok e gwenge mag Kenya madiere mar serogi mondo gisir lwedo bill mar BBI. Governors ma pacho kae bende ne dhi e County Assemblies e kinde mane MCS dhi twak e wi bill mar BBI. Iwacho ni governors bende ne dhi e County Assemblies e kinde mane MCS twak e wi bill mar BBI kaachiel kod jotend migepe mag piny owacho
bende ne itiyo kodo e jiwo jotelo kata MCS mondo osir bill mar BBI. Mago moko kuom okenge mane ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga oketo mar neno ni oganda kata MCS opuodho bill mar BBI. Ito oboke mar 8 en ni Raila Odinga ne owacho ni koyiere ka ker ma pacho kae to odhi medo pok mar omenda ne piny owacho mag counties nyaka atamalo 55. Ogai mar ODM Raila Odinga ne owacho ni ka oyiere kaka ker to odhi medo piny owacho mag counties pok mar omenda nyaka atamalo 55 kaka itimo e piny mar Nigeria. Odiochieng' manyoro ker Uhuru Kenyatta bende ne ojiwo rowere ma pacho kae mondo kik winj weche ma osebedo ka ifuong'o kod jogo makwedo bill mar BBI, kendo jiwo rowere ma pacho kae mondo osir lwedo bill mar BBI ombulu mar paro. Tok oboke mar The Standard kalidho ni alidha loso e weche tuke kama loso ewi jatugo marahuma Tiger Woods. Oboke mar 2 en oboke mar Daily Nation. Thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation en ni Uhuru and Raila unleash strategy. En ni ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga oseketo okenge malong'o mar timo campaigns kanyakla mar siro lwedo bill mar BBI. Iwacho ni ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga e thuolo mar jumbe 2 mabiro dhi timo campaigns kanyakla kata joint rallies mar siro bill mar BBI. Iwacho bende ni ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga oseloso okenge mar kelo kanyakla riwruoge makedo ne ratiro mag oganda e pacho kae kaachiel kod jotelo mag ute lamo nyaka riwruoge mag rowere duto madhi goyo campaigns ne bill mar BBI e pacho kae. En ni ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga dhi timo campaigns ma kanyakla kata joint rallies mar siro lwedo bill mar BBI, kama bende gidhi tiyo kod riwruoge makedo ne ratiro mag oganda e pacho kae kaachiel kod rowere nyaka jotend ute lamo e pacho kae e siro lwedo bill mar BBI, chenro madhi chakore jumbe 2 mabiro. Ito oboke mar 4 en ni kaka ker Uhuru Kenyatta ne oketo okenge mar neno ni BBI okadhe counties ma ok e Kenya madiere kata Central Kenya. Iwacho ni ker ne otimo romo kod MCS duto ma ok e gwenge mag Kenya madiere mar neno ni bill mar BBI okadho e counties duto ma ok e Kenya madiere. Ito oboke mar 5 en ni ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga dhi timo campaigns kanyakla kata joint rallies mar siro lwedo bill mar BBI e pacho kae, kama bende gisechako chenro mar sero jotend ute lamo riwruoge makedo ne ratiro mag oganda e pacho kae kaachiel kod rowere mondo osir lwedo bill mar BBI e kinde ma campaigns mag BBI dhi chakore jumbe 2 mabiro. Ito oboke mar 6 en ni jalup ker William Ruto ok dhi kwedo bill mar BBI, kata kamano bende ok odhi chopo e rallies mag siro lwedo bill mar BBI. Iwacho ni jalup ker William Ruto ok dhi kwedo bill mar BBI ombulu mar paro mabiro, kendo ok odhi chopo e rallies kata romo mar siro lwedo bill mar BBI, romo ma idhi telo ne kod ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga e pacho kae e thuolo mar jumbe 2 mabiro. En ni Ruto ok dhi chopo e romo duto mag siro lwedo bill mar BBI, romo ma idhi telo ne kod ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga. Ito oboke mar 10 en okang' ma jal buche maduong' machon ma pacho kae David Kenani Maraga ne okawo mar donjo ne okil Kamaloka ma pacho kae Senior Counsel Abdnasir Abdullahi. Tok oboke mar Daily Nation loso e mibadhi mar KEMSA, kama iwacho ni ja ohala moro ne oyawo kambi mare dwe achiel bang'e to miye tenda maromo omenda bilion 1.3 mar miyo duol mar KEMSA gi thieth mar kedo gi tuo mar COVID-19. Oboke mogik an kod oboke mar The Star. Thor mar wach e nyim oboke mar The Star en ni how Uhuru Raila plan to deliver June referendum. En ni ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga dhi timo joint rallies kata campaigns makanyakla mar siro lwedo bill mar BBI, campaigns madhi chakore e thuolo mar jumbe 2 mabiro.
Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga dhi timo campaigns kanyakla mar siro lwedo BBI e pacho kae, campaigns madhi chakore jumbe 2 mabiro. Mano en ito oboke mar 4 nyaka ito oboke mar 5 kama geno mar BBI en secretariat en ni bill mar BBI dhi tero ombulu mar paro kochopo dwe mar 6 higani. Ito oboke mar 6, jotelo motenore kod jalup ker William Ruto wacho ni ok gipar ni jalup ker William Ruto nyalo dhi riwore kod ogai mar ODM Raila Odinga yiero maduong' mabiro. Kweth mar Tangatanga okwedo weche moko mawachore ni jalup ker William Ruto nyalo dhi tiyo kanyakla kod ogai mar ODM Raila Odinga yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar 7 en ni ogai mar ODM Raila Odinga ne osingo ne rowere ni ka oyiere ka ker to odhi medo piny owacho mag counties pok mar omenda nyaka atamalo 55. Mano bende makelo wa giko nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono. Ibed gi odiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.